Odinga Karua notelo ne kweth mar Azimio tero kisera Nakuru. Kawuoth nochakore Elbagon, Njoro, Shabab, chuny boma Nakuru ka bang' ne gitieko twak gi alap ma Kisulisuli kuma ne Odinga Gilange ochopoe tok wuotho kuom okang' maromo kilomita 5 gi tiendgi kendo ka gifayo ne jopiny. Mano e kachung' od bura ma Nakuru West. Sasa leo tunalauncha Nakuru inaitwa the Freedom Movement. E kinde no Odinga nochiwo siem mager ne kweth mag josiasa madhi nyime gi siasa mag miyo ogendini mamoko luoro ewi yiero mabiro. Nimesikia wengine wanatoa vitisho ati ukipiga kura namna hii wewe utahamishwa. Ati wewe utaona cha mtema kuni. Wewe ni nani? Nakwambia nyinyi kwamba leo hii mko chini ya ulinzi wa serikali inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Tarehe 9 na msitishwe. Mimi nasema msitishwe. Msitishwe jiji. Msitishwe. Mtachagua baba ili awaletee amani. Nani atachunga mali yenu vilivyo? Nani anatupatia elimu ya bure kutoka primary, secondary na university? Leo hii tumetembea, Mheshimiwa Rais Raila Amolo Odinga ameonyesha kwamba ni mtu wa chini. Ametembea zaidi ya kilomita 5 ili kuambia kwamba anasikia uchungu yenu. Odinga no singoni pinyo wacho biro rida litakwe kinde yiero mana nja Kenya mora okohim kuma odakie. Kweth mar Azimio kata kamano no kone jodak mana Nakuru mondo neni obiro yiero jotelo man kod chiema kare kendo man leo mago kod chini mibadhi magi wacho ni osebedo kamieno jotelo mag UDA. Kesi yake moja imekatwa kwa mahakama kuu kule Nairobi. Ameambiwa ile milioni 200 ilikuwa kwa account iende kwa serikali ni mali ya uporaji. Lakini kesi bado sababu wako na kesi ya kupora bilioni 12.7. Mimi nakuuliza, ukiangalia hiyo timu na uangalie timu ya baba na Martha, ni timu gani utaamini kulinda mali yako? Pita tarehe 9 mwezi ujao, baada ya siku 11, rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Isichoko bende kaka okang' mar ywayo jopiny modhuro chieng' yiero, Odinga notelo ne lange mar sidha yanga chenro makende ma otisi kaka Firimbi Movement mabiro neno ni jo Kenya duto karomgi maluto mbulu ne Odinga tarik 9. Chenro mar Azimio no koro ibiro dhiro kendo tego kuom thuolo mandalo 10 modong' nyaka tim yiero. Mwisho watu asubuhi waende wapige kura. Kuna mzuri. Yeye rauka. Waende kupiga kura sawa. Kama rauka namna hii. Ukiona Ruto unapiga mara 3. Ukiona Gachagua unapiga mara 4. Gachagua ni hatari zaidi. Na baba anaingia round 1, 70%. Tuko pamoja. Kweth mar Azimio kagi manyo mbulu maromo 1,000 gi wiye kaunti ma Nakuru okonjo pimiro kod nyaka giko tarik 9. Kata kamano Raila Amolo Odinga kod jalupne Mikai Martha Karua okonjo piny makoni mondo gibed mabor kod riwruok mar Kenya Kwanza motelo kod Ruto kagiwacho ni kinde duto osebedo ka gichiwo singo mak nyalo konyogi. Odiochieng' makiny Odinga Gilange ochimo kaunti ma Machakos. Eric Owenga, Ramogi TV, Nakuru County.